uko ma janon buge piny owacho noyango ni omenda mar Eurobond cha ok noyangre nya kaka notiyo kod gik manotiyo. Koro iyudo ka omenda gi sama gintiere account kata gulu mag pinje maoko ka gole kendo tiyo kode kata tiyo kode yot ma japiny ok ong'eyo kata oti kode nang'o. Koro magi wechego Cleophas ma bende osebedo kod midhiero kae ni to omenda wagi itiyo kodgi nang'o. Iwacho ma bende mana yo achiel ma bende koro telo ma sani bende koro fwenyo tiyo godo en mani tiyo go mana kinde cha Cleophas. Kamano nyakoro mo jong piny kar ka ntiere sigana machielo wiye ka kama ntiere weche mag looting. Ne ang'o donje e gazet mayie kamar mondo mi warange e yo makare. Ahinya bende kama ntiere kar kanyo. Mane sigana madano dhiye e ite mar ariyo. E ite mar ariyo ka nyakoro mo jwang ka ntiere sigana mikoro ntiere kuo ma en kuo aching manya bedo ka timore county. Owacho ka ni looting. Oganda donjo kata kod ich lach. Kizito mana mapiyo. Nitie nonro ma sani timo ka kod EACC ma osechungo omenda moko kuom mondo mi kik ti kodgi. Sani nitiere cases adek moko ka gimantiere ka iwacho ni magi gin wealthy county officers. Kuo ma kama madhi mbele. Piny mar gazet ni ondik gi kanyo counties adek. Turkana, Nairobi kod Kisii. E county mar Turkana nitie jal kanyo miluongo ni Abenyo Amatwel Etir. Mano ma oyudo omenda kata mwandu maromo $263 e thuolo mar higni ariyo. Kae to bang'e entiere kod omenda moko e account mare ma nyaka sani osechung'ni ok onyal tiyo godo maromo $180,000. Mano jatich e county. Machielo nitie county ma Nairobi. Jal ma nyaka sani pod nigi kinde matek mar lero ne EACC miluongo chune kero kod mibadhi pacho kae. Kama mwandu ne nowuoke, mwandu maromo $643. Mano assets mage e mwandu. Nyaka sani en director kata co-director mano e kar budho moro mantiere Nairobi kae miluongo ni Club 1824. Mano mayudore apaya no Malangata Road. E county ma Kisii ntiere former chief officer miluongo ni Alfanus Mokaya. En bende iwacho ni nowito omenda maromo $17.8 ne sirkal dwe mar 7 higa mokalo ka iwacho ni nyaka sani mago nok onyal lero ni ukure. Omenda go ni kata ka Stima Sacco. Cleophas koro wacho ni jotij sirkand county oloko sirkand kor gwenge mano kel kod katiba manyien mane jopiny nokadhi 2010 gir nyiedho pesa. Cleophas nyiedho nyaka jieke mag pesa ma koro iyudo ka bende counties ywak ni pesa onge to jotije makuru to nyiedho pesa. Ginyiedhe ma gionge oruma Cleophas. Ma bende sigana kaka chakre kod jago moro miluongo ni Malcolm Kuria mane jatend migawo mar omenda e county ma Nyandarua Cleophas. Ma iwacho ni noloso omenda maromo $329 kuom higni 2. Iyudo ka osache to iwacho ni en $2.1 million. Koro ka ni penje mano duol ma kedo kod mibadhi e pacho ka ne penje ni to omenda ni yudo nade. Ne ok onyal yango malong'o kaka omenda no noyudo. Ma bende ka nodhi e do Cleophas kaka noyango do nenege to ni to gik minyiso gi dak donjnwa. Nikech Cleophas onowacho kanyo nang'o ni omenda gi noloko ohala moro kanyo, ni moko bende noyudo kia kuom jonyuolne, ni moko bende kia obedo nade. Koro king'iyo omenda no kaka nodonjo ok donj malong'o. Magi weche ma bende koro duol ma kedo kod mibadhi kedo godo ahinya. Omenda ma koro nyiedho ma onge kata yweyo. Iyudo ka jopiny ywak dwaro tije mar mondo mi otimnegi to sirkand kor gwenge bende iwacho mar mondo mi omed pesa ka to jotije to nyiedho. Cleophas wacho na jogi oloso agulu, oloso account moko ma mekgi. Moko bende gin mag osiepegi, moko bende gin mag jogo machiegni kod mag anyuolagi. Momenda gi dhiye. Koro kae yo magitiyo godo mar nyiedho omenda mag sirkand kor gwenge gi Cleophas. Nyakoro mojwang' so mathoth ane iye kanyo ka ntiere weche mamoko bende mapo ntiere kotenre kod timo nonro e weche mag omenda kata okumba ne obila maromo bilion 6.3 mago iwacho ntiere pogruok kaka omenda ntiere e ite no mar ariyo. Wadhi e ite mar adek nyakoro mojwang' ipenjo ka ni jaod Moses Kuria odonjo kanye e weche mag pecho. Nyakoro mojwang' do nong'ado kar kanyo ni kore nyalo pe mano mar Equity kalore kod bengi mar Equity. Kato bang'e nitie jayal bura Jacqueline Mogeni ma bende chieng' Tich Abich ne ochungo jogi no kane
Garam Investments mago jopecho kuom dhi kao mwandu kata peo mwandu mag Moses Kuria maromo million 50 kod 4 mano loan mano kao mano to nengo ne ni malo million 100 jaod Moses Kuria mano mlong kanyo ni Joyce Njambi Gadhungu koro wacho ni oyo no dhi e court embo dhi ochungo wach no ko wacho ni an bende noko chok pacha noko kao pacha public participation between nyaka teme kare koro gimantie kae ni mwandu cha oken mar Moses Kuria kende en mwandu wa e odwa kama wantiere koro kudo wach ni ola mano kao ngada chiel cha koro an bende koro do keta kar ka ni mwandu mara mantiere kar ka bende koro da peyo koro wach makamano chung nyaka sani kaka jaode no donyo mokonyo wach makamano Cleophas tarik 8 dwe mar 4 2025 nyundo jopecho mano mar Garam Investment nodhi olwar kuom mwandu mar Moses Kuria jang'ad rieko ne jatend piny Kenya William Ruto mano ode mar Rwaka kod mano ma Juja kucho koro nyundo mar jopecho kano lwar kuro ido kaot mar Rwaka cha noyud ng'ano mane chiwo pesa mamale ka odno mane oseyie kanyo ni dhi golo omenda maromo million 62 to kata kamano kana kaka sewache no jaod Moses Kuria wacho ni oyo ma en mwandu mar ot bengi mar Equity noko biro mopenja ka yie mar mondo mi oti kod mwandu wagi kako kumba ma dhi chungne ola mano kaucha koro do bende no dhi owinje ka koro bende dhi non to bende ebe entie kod wara ahinya kata interest e mwandu gi koro ma wach magiro odgi mano nego bed ni en bende kaka en jaod Moses Kuria ne kao pache ka bendo yie mar mondo mi okaw mwandu gi oket kako kumba kanyo ma wach Cleophas mi wach ni osekelo ga midhiero kendo osemiyo mwandu mang'eny ji osewito koro wabro neno to bro gik nade bende jaod Moses Kuria dhi rese kama koro midhiero make keneno Moses Kuria kako ket picha ne kanyo iwacho ni en jatel ma koro gongo gwaro Cleophas mwandu di ma nengo ne rom kamano ka koro wadhi to nyaka koro kuya koro kamo koro dong ni wacho nango jaode ma koro dhi edo dhi temar mondo mi oresane mwandu gi Cleophas nyakoro mjo mano kwa wogi kar kanyo adonja ne ite maiye kar ka ite marangwen nyakoro mo gijwang ntiere rumbi iwacho ni mano magweche mag siasa iwacho ni political storm gathers over IEBC team to oversee 2027 elections koro sano dhi bedo nade yero mara commissioners gi sani dhi nyime dayo dhogi e yore mopogore opogore okenge ma jakom nosetieki kasa ni wacho ni ntiere list mag jauchiel mamoko bende mano medi kar kae kama gintiere kar ka jo siasa to wacho gi yo machal nade nyaka sani ntiere oboke mano sigana bende maluodo chi manyoro mabende ondiki ne apudni mokwongo da piny ni Joy Mdivo chung mare en kar kanyo ipenjo ni kar kae kama ntiere achiel kachiel ne en ng'ama ni machiegni ahinya kod jatend piny Kenya kendo duond bura mar UDA ne en jakom mano mar disputes tribunal kata mane rango ng'ur mano mar tok yiero mar 2022 mano ma duond bura mar UDA wacho ni kind gik mamoko mantiere kar kae iwacho ni ere kako nyabedo ni en achiel kuom jogo ma noda dhogi mondo bede lemo no mano mar jakom mano mar IEBC josiasa osedonjo kar ka kendo ipenjo ni lwet josiasa gin mage e kindegi Cleophas makoro midhiero mokwako chenro mar manyo jo kanyo jakom ka achiel kod jo kanyo auchiel mag duol matayo yiero kod yango keyo pacho ka IEBC ka koro weche mantie kanyo waneno nyaka jo siasa maketo piny wacho tesre kotele kod Kalonzo Musyoka ne seyo jatend piny Kenya William Ruto kod wadgi manyien mano wadgi maduong' Raila Amolo Odinga ni ntiere kaka donjore chenro makamae Cleophas wach mabende koro ntie kanyo eni jauchiel koro bende osonyi gi kanyo mar mondo mi odadhogi ne ka bende ginyayudo lemo kamano ma koro penjo ni tiere ni to dhi bedo nade makalore ka bende koro duolo mamanyo jo kanyo mag IEBC bende nomed thuolo kanyo Cleophas jago ma iluongo ni Mbaye Cleophas kokadho kuom okil mare man Ndegwa Njiru bende nichondiko barua ne aput motele kod Nelson Makanda ka koro ne wacho ni Joy Brenda Masinde Divo okoromo kod lemo makamano nikech ne en jakanyo mar UDA manotelo ni wechego mag kelo kwe kod theke duond od burano koro wacho nango ma jago ma koro chiegni kod jatend piny Kenya William Ruto koro wach mantie ka Cleophas wacho nango nitiere kaka jatend piny Kenya William Ruto ni kod chenro mar mako duol matayo yiero mafuanda koikre godo ne yiero mabiro mar 2027 magi koro midhiero ma koro Cleophas
mi iwacho nitie kanyo nikech iwacho ni josiasa maketo piny wacho tesre ng'ur, jopiny bende nitie kod to kaachiel kod ywak kanyo ni to chenro ni bende time yo makare. Cleophas, wach miwacho kanyo ni dwaro ni chenro ni onego bed ni time yo mauyanga, adieri obed kuom, nikech duol matayo yiero Cleophas en duol no mamako kama duong' ma bende osekeloga midhiere pacho kae. Yiero koko timre makare tiseyo duol ni, waseno gik matimre nyaka ne yiero chakre kwan waneno ka koro nwanyalo yango ni to IBC kata duondego mosekadho mane tayo yiero yo machal nade. Koro kanye ma wantiere dhi bedo nade? Nyakoro mojang mano kisomo ite mana ng'wen idhi yudo yo makare kaachiel kod kalis mago mag jauchiel mabende nomede e wiye kacha. Nyakoro mojang nitie jod bura madhi yudore kama tek e ite mar abich. Jaod bura manokawo simbe togo picha ka jod bura mamoko ne gore e laro mano mar od bura. Yangore ni jotim nonro osefwenyo ni en ng'a. Nyakoro mogejwang tiponi kama idhi bedo ka kinene yangore ni ng'ani dhi bedo kama tek jaod bura ni. Kaluwore kod maling'ling moyud kanyo kod od fwambo ni mano mar Nation, gazette mar Nation, giyango kara ka ni tim makamano mar gawo pichano nowang'o i telo mano mar od bura, mano moting'o speaker Gilange. Igeno ni jumani obila mago mag od bura kaachiel kod ka Sergeant at Arms dhi bedo ka chwalo ripodno ne speaker mar od bura. Kaeto bang'e jod bura dhi bet piny to rang ni ng'ani jaod bura ni onego bed ni miyo kum mane e kindegi. Speaker Moses Wetangula nowacho ni koro olosa put moro mar mondo mi otimane nonro to yangane ni to en ng'a mano kawo tipo makamacha cha. Koro maling'ling ma bende od fwambo mar Nation oseliko kanyo ni en jaod bura mano timo tim makamama. Koro iwacho ni report makama e juma ni dhi chiwne Speaker Moses Wetangula mar mondo mi koro gidhi ng'iane ni teno okang' mane midhi kawne jago pichani. Cleophas, giwacho nang'o? Mae ng'ama koro chalre ka ng'ama oketo gi rameny kendo kelo negi wich kuot kaka od bura. Jod bura no makra men en dhap joma mine en dhaw ma tek kanyo. Cleophas, dhaw makigo idhaw ka jinti ibui en lweny ma tek ahinya to notimre laro mar od bura. Koro wacho ni od kuot. Jod bura wacho ni gin jogo machiwo yo makare ne jopiny. Koro ka picha makamacha japiny oneno, japiny wacho ni kara lweny ni nyatimre kamoro amora. En picha manene madhine kata nyithindo madhine jogo majo gitelo negi. Koro giwacho nang'o? Gidhi kawo okang' ka lipot osechopo. Wambo rito wadane ni tidhi kawo ne mane. Nwaneno moro ka nokawe Senate kucho bende kaka nogi. Koro mabe undwarito ni tidhi tim nade. Nyakoro mogejwang mano mantiere kar kanyo ka irange e ite no ma e ite mar abich gazeti mar Daily Nation. E ite ma iye kar kae nitiere nonro madhi nyime ka nyaka sani nitiere od thieth ma bende idonjo ne kar kae kod nonro ma itimo kod sirkal. Iwacho ni Kenya Renal Association higa mokalo ne owacho ni mondo mi ogol license mano mar osuptal miluongo ni Medihill kaluwore kod mago ma ilieko ni ne gin unethical practice kata tiyo moro ma opogore kata ma ok ni kare kirango wechego mag chike. Sani koro iwacho ni itudo gi kod uso fuoni mag del kata organ trafficking. Mabende wacho ni karka nitiere kidney transplants mosetima romo 372 mabende nonro ni dhi nyime kae kayango ni nitiere ji manyaka sani oseketi e komiti ni mano matimo nonro maromo 12 manyaka sani. En wach mabende iwacho ka nitie jatelo manyien migawo mar thieth mano Aden Duale koro en moro bende makoro chopo e mesani. Report kuro telne jatend migawo mar thieth masani mana Aden Duale kaluwore kod put moro mana los mar mondo mi otimone nonro kane liekre ni tiere weche morochre matimre kar thieth makamano bang' ka nyarogno maromo 372 Cleophas iwacho ni nitiere kaka iterogi e piny ma ok okucho. Iwacho ni magi koro kawo weche makamagi gitimo godo ohala ni koro nene ka gima ji golo nyarogno gi kacha iuse itere e piny maoko. Koro giwacho nang'o ni kata ka onge neno malong'o to koro mano osewachgo ma koro nomiyo noloso put mar mondo mi otim nonro makamae. Koro giwacho ni koro en gir ohala moket kanyo ma koro nyarogno Cleophas dhi oko. Koro akieni magi kuonde ma koro ji use nyirokegi. Koro tima nonro makare nikech nyarogno Cleophas en gino fuoni maduong' e del ma bende sama ogol kata korochre to bedo ga midhiero ahinya. Nyakoro mogejwang mago nonro mapod yango kata ka en geno ni ka magi bedo ka timre kata weche mag harvesting gi nyalo kelo kanyo lokruok e sectors ma opogore nyakoro mogejwang mano kama bedo ka gi thuolo mag rango gi
achiel kachiel warango ite maiye kanyo kono jonadongi tulo madaika 7 kendo to tieko karka iwacho ni nitie village elders ubene chulo jogi machal nade ma ojodo gwene ite maraboro public hearing kata winjo ne paro mano mag jopiny ahinya kama gintiere chakore odiochieng'ni ma kiny kendo en moro ma iwacho ni igeno ni ibro chok pach jopiny adieri mondo ne adieri community leadership kata telo mantiere kor gwenge mano tijiwe yo machal nade jogo osebedo ka ywaka gitimo ga tije gine ma iluongo gi ka gik moko timre kuom ranyisi ka intiere gwenge magwa ana Nyalenda Kisumu County iwach ni antiere alwora ma Goto Wak wan gi jaduong' gweng' achiel mantiere karkacha ka nitie janyumba 10 nitie ma yo ka puothe nitie Samson Juma ma alwora waka nitie machielo mantiere tung kocha mano mino this mano yo ka puothe e konde mopogore opogore Sigalagala nigi jogi kochomo Yodonga jogi duto kidhi luongo gi jogi nyaka ti gi ndiga kata kenda piko man gi fuel nyaka gichop komoro mopogore kata ko wuotho tiyo gi teko moro to samoro jogo mobiro luonge nigi teko mar konyo to ok nyalo konyo kendo wacho ni ma tij sirkal onego itim Kilofas ngene jogi gin jok manochiwore nikech gin jok manodo kantie ga winjo ni ngane kidhedhe marwa ngane kata ngane miruka marwa jomoko luongo gi kamano kodo ka jogi gin jodong mabende kelo ga kwe kelo kwe kama kwe onge seche moko ngato nitie kaka diende odhi ochamo bend ngato en miluongo yalo weche makamagi ji ok winjire jirani ok winjire odhi okelo kwe kind jogi koro jogi bende piny owacho mar William Ruto kinde moko nochako chino jogi bonego bed ni yango gi miyogi gimoro matin koro samo chopo ni waneno ka jatend migawo mar arita bende koro wacho nang'o koro idwa kawo ka pach jopiny moseket kuondego midhi kae pach jopiny mar mondo mi one ane to jogi koro idwa ti kodgi nang'o omenda idwa migi idwa yang gi nyaka katiba kae nikech iwacho ni tich magitiyo en tich maduong' ahinya ni Kilofas mage jok maka gimoro maki wach moro maki matek to ikuongo ringe dhi irgi wach moro kochop to gin magikuongo gichope mar mondo mi chop kata irobila kata ichief to kidhedhe ema kuongo chope koro tima maber gi mbende giyudo gimoro mathin gi sofuku sani bech mogo ni malo maka kidhedhe nyawuotho ni biro yalo bura to onge gimoyudo en gima rach ahinya nyakoro mjongo te gazeti ma Daily Nation kod ite mar 11 kato warangi te moko gazeti ma Daily Nation mara The Standard okinyi maka wuono nitie katun man karka wacho ne broad based government nitie ngamo tingo ywech ka lies iso e buoye iso gik mo fake promise cha iwayo ngato ko gudu mar oreny ngato ko law maratong iso gi piny karkacha dishonesty deceit abduction iwe gi mana e buo kapedni kuna paro mineno karka ma enite ni maradi enite mara paga chiel ma en kamentiere karka Kizito Kilofas ngeni josiasa madite pacho ka noseriure nitie ng'ato nochiwo singone to koro sani ng'ato dhi singo ma nyawari ma jopiny pod yanga ahinya singo ma iwacho ni nitie miriambo nitie weche mag ndhicho ma nitie kanyo weche ma onge adieri korgi koro sani weche gi iweyo dwa mondo mi oum gi jopiny kik nengi gigo pith to gima duong' kanyo ni sani en broad base serikal moyaw malach to gigi ni bende nitiere wach ni okorumo koro gin mag gik midwa no ywe umgi opandgi mar mondo mi japiny kik nen gi ahinya to Kilofas bende gikelo midhiero kamoro amora gikelo midhiero ma kata kuonde mag siasa kigidhiye weche madire kuro weche makere kata jatend piny Kenya William Ruto ka winjo weche go to chunye go yawa jogi nyalo tama logo nyadiriyo dhi bedo nade 2027 to chiegni gik moko iumo nyakoro mojang iumo gi kanyo we gazet ni mano mar Daily Nation ite mokwongo ka mar gazet mar The Standard tulo mar dakika 2 mantiere karka weche mag omenda mantiere karka kaachiel koda ka irango gi yo mage iwacho ni ite mokwongo gazet mar The Standard gold money deals mano mantiere karka tulo ntiere piny mar Sudan kendo iwacho ni nyaka sani Darfur mosebedo ka iko ji mathoth ahinya ntiere weche makamagi mabende liekore karka weche mag omenda ntiere karka mula ntiere karka to jatend piny Kenya William Ruto osebedo kae ka romo kod kweth mobalo kendo menye wacho ni nyayo tulo e pinyno mano mar Sudan wach mowacho ntiere karka omenda mabende ibayo karka weche ma Jebi Muturi nowacho juma mokalo kaachiel koda ka Rigathi Gachagua kotenore kod wechegi mag omenda kod tudruok mar Kenya kod pinje maoko Kilofas kamisenjo nitie mwandu mag gold mwandu mag modhi pinyno ok bed ka kod kwe koro kisenena mula kanyo iseneno weche mag piny gi piny boye ka buo mesa ka mag omenda kanyo seche ma lweny timre piny mar Sudan kucho Kilofas
en kiwango kanyo Uganda moseiki gin romo 150 kanyo Cleophas en wach malit ahinya. En wach malit ahinya monego bed ni koro igeng'o nikech nitiere seche moko ma bende koro winjo maber sama oganda inyre moganda thoni to weche mag mula ohand mula to dhi makare pesa lokre koni kod gi koni. Cleophas ngima duong' ma bende koro wawacho ga nang'o ka piny Kenya nyalo chuopo kama iwacho ni kwe nyalo rochore gine monego bed ni geng'o. Mano bende winjo ka Raila wacho ga nang'o ne odonje sirikancha mar mbinu kwe no bedi konyiso nang'o wang'e pinje ma kwe onge bedo ga nade. Koro mani wacho mae ber mar kwe kineno pinje mag Kongo gik matimre kuro mano moduogo ni Nyasaye erokamano ni jo Kenya bende ka weche dhi matek to giduogo giwinjore ga piyo piyo to weche kwe bede kwe en gima duong'. Piny mar Sudan bende omanya ka ginyayudo kwe. Jokoro mojwang' mago ntiere kae kiro koda kama thoth ma pon ntiere kar kama bende nitie gazeti mar Daily Nation kod mano mar The Standard gedo mano mar Kipchoge kendo stadium ochung' kendo nyakoro mojwang' ang'o manya bedo ni itimo kar kae wacho nyaka sani omenda osebedo kiketo iye kanyo osebedo ka iting'e yo machal nade ma stadium oting'o kar bet mano mag johera mag tuke mopogore opogore kata jopiny manyaromo 15,671 ka nochake gedo mare kata facelift mare nochake telo mar Mwai Kibaki e higa mar 2010 kiwacho ni nyaka sani liponi atamalo 20 kende ema osebedo kachaka itimo kanyo kod contractors ni geno kanyo ni odhi bedo kanyo ka orumo mana machiegni kar kae wacho ni nyaka sani higni 15 osekalo sani chako chung' iwacho ni value mar tich makamano $300,000 obedo e yo machal nade e kinde ma yiero makamagi bende otimo ng'eni Kizito kadhiro thuolo mar loso kodi kendo miya paro e wi yiero mar Gor Mahia mantiere kar ka nyoro ji ochamo tiagas ka ji go kura moko nobedo gi mor moko nobedo gi lit gi mit mar bedo jakogalo mantiere kar ka wach mogik mane yiero kaka giyude gombulu kiyude yo moro moyudre to wacho ni telo mit. Koro kanyo Willis Grepo lero nuo malong'o gine jok mong'e wach ni gi tiende gi kukugi. Cleophas wacho nang'o awinja loyo ng'amo ae tiwacho nang'o bende kik iwuo ahinya kama gweno kognie. Koro kanyo kada wuoyo ahinya gweno kokogna kanyo. Cleophas en erokamano magoyo maduong' ni Nyasaye bende omiwa koth koro dhano dhi mana mbele gidhi e puothe. Tinde be piny olony idhi e puodho to bende keto nyasimbi kanyo Facebook YouTube ino Ramogi TV wapuonji ka puodho bende tiye. Erokamano Eriko Kizito science achiel ankora magajwang' mane mokelowa e giko manono magazeti aduoko kae kod twak nono mag weche mag tuke korit masani nga Cleophas Oluoch kisumo kanyo kwaro mokeo nyaka chisango kete manaka. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakurunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek nyakurunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Wendo. Kachopo tich ang'wen nyakurunga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakurunga juang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Whether you're getting
getting ready for the Easter holiday, or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Jugala, home of discount. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jo ng'ato twak mar rameny piny. Chick by Ramogi. Regulation occurred through Gimilu public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa 3 otieno, mana Ramogi TV. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afanyo ne jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo inni wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ni won Prince Raj. Ang'o momiyo okidwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chemani mula tibo neno gimana bro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka